Erokamano kapod wadhi mbele gi chenro ni to wayudo weche moko matuchiro ka ni jang'ad buche doho mamalo Justice Mohamed Ibrahim owito ngimane. Maendi chenro wach matuch mana seche mawuoye ni jang'ad buche doho mamalo Justice Mohamed Ibrahim owito ngimane. Nodhi retire mana ka odong' dwe achiel kende nikech tarik achiel dwe mokwongo higa mar 2026 nonego bed ni Justice Mohamed Ibrahim dhi retire, to chenro magidonjo irwa ka nyiswa ni ne bet tuo matin temomiyo koro sani chal ni owito ngimane. Pok wayudo ler ahinya e weche mosebedo katimore, mak mana ni wang'eyo ni jang'ad buche doho maduong' miluongo ni Justice Mohamed Ibrahim owito ngimane seche mwawuoye ni. Nondike e doho kanyo maduong' tarik 16 dwe mar auchiel higa mar 2011. Emomiyo nonego bed nodhi retire higa mabiro tarik 1 higa mar 2026. Iwacho ni notuo to notere osiptal to wito ngimane gimoro saa 10:30 kanyo, to weyo nyithindo 4 to gi jaode. Wakwayo ni Nyasaye mondo mi gi kwe e seche mwawuoye ni. Pod en chenro ma pod nyien, en gima wach mana motuchirwa ka sani pod ok wang'eyo ni ang'o manotimore e yo malong'o, mak mana ni wang'eyo ni Justice Mohamed Ibrahim en jang'ad buche e doho mamalo, to nodonjo e doho kanyo tarik 16 higa mar 2011. To en bende en jakom mar Judiciary Committee mar Elections, to bende nitiere kata dho ngere luongo ni Supreme Court Publications mang'eny, to bende nitiere kamoro mane bende en liaison internal stakeholders kaka jatendgi mar Judges, Magistrates and Judges Association KMJ, Kenya Women Judges Association, Judiciary Staff, nago kuonde te mane nitiere Justice Mohamed Ibrahim. Wakwayo ni mondo Nyasaye oket chunye e kama okwe. Mago weche matuch modonjo mana irwa ka ni jang'ad bura Ibrahim Mohamed koro onindo. Wabro mi mbaka kaka weche notimore seche maporo madoluwe kontiere kae.